Kamano to mana gi mikete yi. Kauru mos makende bende mar Nyarawila mabende okwabedo kauno kwadhi bedo kode chenro makama dich ng'eny nyakwa Muga Jwang kumano okawo thuolo makende mar go nwero kamano ni en kodu kanyakla kato be ni onge kodwa kaka wuone studio to kata kamano en be oluo chenro ni endi kamora mora ma en tiere kumano kauru mos makende mar Nyarawila nyakwa Muga Jwang. Sinia wachak mana kodi weche ang'e ng'eny misebedo kiluwo maber gi marach ka wachako. VOJ marach to gin mna moko mang'nwa wuoye kaluwore kod gigo mwaseneno katimore kor piny. Juma mokalo nware mwacho kamano onego wawache weche mag nek masani koro dwa ng'eny ahinya kaluo nyineno ka nyen kama gambo ma jaduong' nyo onego ore kendo mne dalane. Inyalo paro chien kacha bende nitie bwana moro manodhi odere kamare to gi dhano mang'eny ma weche mag pala jomochuo pale kanisa apa ni oganda luo nyaka koro penjre ane ni to en ni nek masani koro yote lwet jini ng'eni jaluo no oluoro remo to gigi dwa medore ahinya makia ni en ang'o makelogi. Ndalo moko iwacho ga ni media ka ema ji puonjore gik mang'eny koro akia ni kaka wamedo lando gi kaka dhano neno ni kara ka ng'ane okosona ka ng'ane otima kama to akaw ngimane nikech jomoko bende osekaw ngima jowetegi. So aneno ka weche mag nek machon yande onge e kind ogandawa dwa medore ahinya kendo kawa gi buok ahinya ma miyo adwa kwayo jogo manie otelo ne kanisni jogo manitiere national administration kaka chifewa jopuonj to kata mana kaka wan jofwambo apani nyaka koro wadoge chien mondo wang'e ni ta ang'o madwa tim mar konyo ogandawa kapo ni en puonj to kara koro wachaka puonj mwapuonjo ji ni ka ng'ato chwanyi ka in gi dang'ni mag paro to ere kaka ditiek weche gi e yo mayot ma edho kikaw ngimani kati kaw ngima nyawadu nikech odiochieng' nyecha wawacho kamoro gi Ken Muga to gi Alan Obiero to gi abich gere aput moro wanago ka chieng' moro achiel weche mag nek gi ng'eny mabet ka konegi ni to kara koro wadwa mayo Fredi janam tich nikech ka koro bulletin wa en mnani nochuo ng'ato gi pala ng'ato nodere ng'ato noturo ng'ute kamano chalo koro matangazo ya vifo nikech gidwa bedie mang'eny mapok nwaneno ga koro en mana kwayo nane oganda luo ni wadogie uru chien wapenjre uru ni to kaw ngima nyawadu ni bende en gima ber kapo ni nyawadu ochwanyi kapo ni nyawadu otimo ni gino marach yie wadogie uru chien ta hinya mogik wamanye ler mar Nyasaye kamano ler mar Nyasaye jachien yodo en jachien ni koso en ang'on kech odo nyaka kanisa gwenge magwasi mane jakwath mar kanisa mar Adwen ochuo wadgi gi pala emomiyo orama oguyo wacho ga ni breg piny ochot nikech gigi koro dwa timore mang'eny ahinya mabende ipenjori to kara piny ringo dhi kanye nikech ok kal seche 4 kata 5 odwa mar fwambo ka mokwa winje wach ni nitie report moneg ng'ato kamoro kaluo pile letnde en gino marach oganda wapenjre uru ni to wachomo kanye gi weche mag nek makoro biro pile oneg ng'ato jomoko gore ng'ato tho ok en gima ber wadogie uru chien kamano. Governor otamo dhoge riek wacho jachien yango ne nyinge kata kama jachien onge breg pinye mochot piny omer Victor piny omer pinye momer koso dhano momer dhano mane piny joma riek koni ni piny omer dhano ting'e ni komer to koro tieni wiye ntiere kaka
obeli e gigi lakini piny komer to koro gik makamagi ema koro neno but Victor kapok ago wiye to yie mondo chiwnu mos makende mar gavana machon ma Homa Bay mano Akuba Achilaus Akuba Cyprian Awiti Pero come on. Uda Goglo. yes The son of the chest of the soil. yes Iwacho water mera. Kula dawa. Kula chakula. You know that particular hyena. Don't just die talking. nchene waloso Chelo moro mane Ken Bugane losi Ramogi FM. namo Kido Akuba kane thothne ne nyaka yud gimoro mane nyalo mako. Samweche noridore. Nyaka ne nyiere malaki magul cha ne nie. Yes. mane nyiero mane omiya nikech jano tudore kode ngeso gimoro sa 11 kama kuom thuolo mar law mana dakika 30 ma gima njene mako godhoga okoni ochako wige gi kaka wanene ochako jumbe kaka wanene kendo nene ayudo ka jaduong kendo jaduong wiye ler matek ong'e gimoro amora mowacho chieng' wuok tich ka wuok tich adwa chiwo ne bende mos makende kamoro amora ma entiere ma owinjie kaka wanene Victor nikech ing'eyo ni sama joma dongo machalo kamago mabende osebedo gi lony kendo setelo ne oganda wa winjo kendo paro magin godo nyo kwayo ni tim kaka wanene kwa yudo thuolo to chieng' moro wadhi mondo wago yie kode mbaka e pare kama oyueye Obro manyo thuolo Victor aparo ni maracha kapok abire marach bende ntiere kwetho oganda wa mano jomatindo ma jomatindo luongo gi dho Kiswahili ni tim mafisi akiane gido luo iloke namo nyo giwacho ni mama min piny nyo ochwanyo gi ahinya nikech mama nyo nigi wendo to nyo giluonge mondo gibudho wendo karin kacha mano nyar Magufuli manyoli mama nyoli mo baba kendo kwayo ne awi maber to koni awuot mama bende nitie to ka gineno wendo be wendo no gineno ko wuotho maber e mbui godhiambo koro nyo kunya Anna jaote Victor Jaote golero wacho chopo mondo mama opargi e gibudhie wendo e simba kacha sama koro ng'wecho chomo idho kone yawuoyi go ni juma mwadonje ni en juma mar lamo gi tweyo nikech wachomo kuma koro oganda luo wenge gi duto te ni Addis koro en lamo gi tweyo miluma magin godo no mondo giduok piny Bishop Ogonyongede nyose go poro ne gin gi lam mapek ahinya mar lamo ne Migosi Raila Odinga ne ko mar AUC koro Bishop Ogonyongede wacho ni maen juma mar lamo to kata kawuono Bomas of Kenya ka wakeini ma chama mar ODM nigi lamo mapek to en mana lamo mar mondo jakom Raila Amolo Odinga mondo weche gi odhi maber EU koro jumani kamora amora monagi nitie kata ko kilemga to wacha ni Nyasaye dwachi mondo otimore gini wayude nikech ka Raila Amolo Odinga yudo gini to wayude wate en lamo gi tweyo kamano koro ageno ni Beatrice ma bende watiyo ka oyudo wach Betty oyudo wach bas Betty en lamo kelo jite Betty nyodwa wuok kodwa tung mosuo e wechegi tangeni koro winjo kendo ageno bendo bro rewore kodwa e lamo kamano Betty nyakopere mundiek kendo kopere glory kanyo nyange no tero misa nyoro mar lamo ne jakom kendo nyo ngisa ni jumani te Rosario tinga odesa lwete mana ni Nyasaye otel ne jakom Raila Odinga e wuodhe mar manyo ko mar AUC joke kiu bende kone no ka jo odonjo gi bul e ndege gi firimbi gipenjere weche mang'eny gongengo bul wodhi ga gadi sababa kocha Victor koro ng'ama pok otongo nango many fundi okay wach pone kuomi paro ni marach na en Jeyo Segowi weche mag nek madhi nyime pacho ka to gin gik ma ang'eni wabiro go yembaka mbele moko nitie wabiro go yembaka gin weche ma mako chuny oganda nikech odiochieng' kodiochieng' Victor kidonji e mbui to kichiko iti en nek ma koni gi kocha koro aparo ni mana kaka wacho ni piny omer wang'iye ka nitiere weche matenore gi dang'ni mag paro weche thoth momako oganda ere kaka dhano nyalo yudo konyruok nikech ing'eni moko bende nitie ma samoro ng'ato wuotho godo to ka koro ang'iye wang' kata yie muoch to gimoro matin ma kizungu luongo ni trigger yes
kata slightest provocation yani ngato gimoro nyalo tugo ngato koro ji mang'eny nigi wach marito mana gima tugi taparo ni nitie yore ma wanyalo solve godo weche machalo kamagi Victor nikech sa paro ni wanyalo weye nikech nitie bathe kocha mangnwa mana kar dhouno jomadongo eni tinende od thieth ma Kenyatta osebed ka ndiye rameny ma kende Nyakwar Mgajwang' banka jal moro ma jatuo nyocha ng'ato odhi e osiptal kendo roko ng'ute gi pala ma ochwe owito ngimane ma biro ndalo manok kende banka masira moro nyocha oneno bende kaunti ma Siaya e od thieth ma Bondo Sub County Hospital ma achiel kuom jotuo ma en obila no chuo gi pala jotuo mamoko ariyo achiel kuom gi ne nyathi ma jahigni 14 magikone koro Nyasaye ne okawo ngimane magitekelo penjo ni to arita jotuo chalo nade ute mag thieth ma bende wan go odiochieng' manyoro jatatije yor kojolo e od thieth ma Kenyatta ne oloso ka wacho ni nonro dhi nyime ka otele kod telo mar DCI wach ni endi en wach momako dho oganda wawinjane kaka nowuoyo mokwongo not have evidence that anybody walked in and committed a crime and committed the said crime. We know for a fact that the patient was murdered in the ward. We've handed over the matter to the DCI. There is every chance that this person did not walk in the manner you've described, but we trust the DCI to unravel the mystery. Mano jatatije makojolo mar od thieth ma Kenyatta. Aparo ni Victor weche ariyo gi weight gi pogore king'iyo ma Siaya to en ng'at manyo chalo gi mawiye owilore kata ogwenyore kaka wawache kata doko ni pod okwaido report mar obila mawuok ka psychiatrist ni wiye ne chalo nade but kibiro e wach mar Kenyatta ni mae en wach makoro ineno ka DCI okawe nekech en a criminal act nekech Victor en gima lich ne seche 24 jatend migawo mochung' ne thieth pacho ka nyo podoko wuok oko maloyo seche 72 mondo mi olosi nekech ing'eyo ni hospital maduong' mar Kenyatta oting'o jotuo moya kuonde duto to jotuo manie ward kanyo kende gin jotuo malara 1,800 kaka nyo jatelo mar kojolo jowachono en gima okelo luoro ne jotuo mathoth nekech kinyalo neg ng'ato e hospital to Victor ne jok mosedhi Kenyatta iyudo ka rang'iny mar arita mantiere Kenyatta en rang'iny mamalo kendo stage ka stage kidonja dho gate ni mangi chopie ward en rang'iny mamalo to bende e ward ka chibiro do ka floor kata gorofa ka gorofa nitiere security mamoko gin private security to bende nitiere nyako bila kanyo koro penjruok mipenjori ni to ng'ani no donjo nade to malichie moloyo en ni CCTV cameras nyok tiye sechego bende CEO ni no nego beni take responsibility acting telo mar Kenyatta sani no nego bed no segwe tao kendo ko gwe tao to en owuon no nego bed no seda dhoge ma ok nases miwacho nwagi nekech ka CCTV gi okti ne gifwenyo karang'o ni CCTV gi okti iyudo ka crime mang'eny matimore Victor ka sami idwaro pichni mag CCTV gi to sechege minwang'e ni ok giti koro no nego bed ni responsibility mar ng'at mani in charge mar CCTV gi responsibility karang'o mane gifwenye ni gigi okti koso nolos gi alosa Victor nekech jotuo mamoko makoro dong' manie ward manyo nwang'o rumors mag nek machalo kamae nekech ing'eyo ni gini koro kelo buok negi makata ng'at mantiere ot mantiere gi jatuo Kenyatta ok ging'eyo ni gini timore to kanyi winjo kaka acting CEO loso ni kaluore gi nonro margi giyudo maler ni ng'at mane otimo timne ni ok owuok oko en ng'at manyo ni e hospital ka nyisi ni intention mane manyo en godo kata dwaro mane manyo en godo mano odwa ni mondo mi otim koro ok wabi ng'eyo gima ng'eyo ni DCI kaluore ka kitimo nonro pacho ka giko ni ok wabi chopie kuku mar wachni ibi mana ume mana kako se nek mamoko Victor ok wabi chope kuku ma wang'e adiera mano otimore nekech gima miyo ok wachopie kuku ni jal mochung' ne CCTV sani onego beno semaki CEO mar Kenyatta sani onego beno segwe tao nekech ok en gima mula miyo kata mana family no kende Kenyatta en kar tuo man gi jotuo mathoth
sama ene gi jotuo mathoth ne Victor kata mana jowinjo ma winjo wasani ndiere aidha jok masani odhi kuno kata gin gi jogi e ward makanyo to osiptal en kama arita mare nyaka bed malo nikech ing'eyo ni kiteno bende kata gima nyo otimore siacha jotuo kali gik mathoth to sama ng'ato nigi jatuo osiptal joma nitiere dala ka bende kali gik mathoth koro ana paro ni onego bed ni kaber to tendo osiptal mar Kenyatta onego bed nosegwetao tok gwetao kende mai bende en puonj ni to ere kaka wanyalo bero arita osiptende mamoko mawa mondo mi kik chopio kang mawa neno nikech Victor kogik kamotieno nikech king'iyo to giwacho ni saa 3 laktar notimo wuoth oyudo ka jatuo ni maber ochako duogo kendo chunyo tieno oyude ka en maber oduogo saa 9 tieno kata saa 9 kinyi oyude ka en maber ka nas dhi kacha koro dhi around mokinyi saa 12 tiyudo ni jatuo ng'ato donjo mong'ado ng'ute lokrone dang' oko modang' lokrone oko nikech dinyocha bedi to ne nyalo wach ni jatuo ni nong'ado lokrone kende to ma oyudi kong'ado lokrone mochako dogo ume tiende ni ng'ani ne nigi thuolo ni te mong'ade modogo ume to king'iyo tiyudo ni ward machielo ng'at jatuo machielo manie bathe en jatuo ma jegni 12 ma bende pache ok liu tiende ni ok onyal lero gima timore kora paro ni investigation manyalo wuok e report machalo kama nyalo biro konyo mondo mi osiptende mamoko bende kik wachak wane gima chalo kama nikech ne en wich kuot maduong' ten lit mapek mapod ok odwaro yudi ahinya ne jotuo mapod tiere Kenyatta nyaka sani. Erokamano Sinia ma gima mako dho oganda kisomo sigana nitie moro ma cheno timore higni maro mapar mokalo chien mana Kenyatta kanyo VOJ higni 10 iduoko chien kabisa higa mar 2020 bende ne nitie kes chalo gima Kenyatta ka higa mar 2020 no bende ne nitiere weche moko ni jotuo moko no bambi e hospital mar Kenyatta kae to mna kaka Fred wacho ni gigi duto sama gitimorega tiwacho ni wang' dede magiketo kajo ma bende ne gikete pesa turi okti koro bende buogi ni to gigi karatio sadi nikech gimomi oketgi en ni mondo gimany kendo gimaki gimora mora matimore e Kenyatta National Hospital kanyo VOJ wan duto ka waseyudo nafas mar dhi Kenyatta National Hospital either yor thieth kata dhi limo jotuo kata mna samora jadhiga osiepna moro tiyo kanyo samora jadhiga nene to VOJ mondi donje rangach kende tek ahinya sama idhi sama jatuo kata idhi neno jatuo kidhi oko seche mag neno jatuo yes tek malich tek kabisa mangisi ni security mar Kenyatta National Hospital and one of the best kalure gi gik ma anaseneno sama dhi kanyo donja Kenyatta National Hospital VOJ to ward ka ward e floor ka floor nitiere jok marito e floor ka floor nitiere jok marito asto CEO makojoloni bende wacho ni for a fact the patient was murdered tiende ni no negi admit gima Fred wacho maberie mukalo en ni head of security ma Kenyatta National Hospital gisani okonego bed ni nitiere komo beti ageno ni nose wuok to kata mna CEO ni makojoloni achiel kuom gigo magitimo sama gika office makamano en ni gisingore mar rito jotuo kata miyo gi rit makare sama gine iye kanyo maka gimoro makama otimore to wacho ni tija kara nokotimo ang'owa no katiyo tija maber emomiyo ng'ata manigi jatuo Kenyatta National Hospital sani niga chiedh nade nikech ka iwacho ni ng'ani no kowuok oko
nyiso ni giseng'eyo ni en ng'at manade manyo timo ang'owa manyo kawo ngima rawerani. Nikech ka CCTV ok ti tusetieko kendu ni ng'ani nok owuok oko to kara noa kanye kare pod entie iye kanyo. Dako osemake. Kenyatta National Hospital nigi ting' maduong' kabisa nikech it is one of the referral hospitals e piny Kenya ka. To kata piny Kenya ka ji wuok nyaka pinje maoko kabire. To ka koro nek aina ni nyalo timore. Ting'eyo VOJ gini dola lala doko go ktambake bede ni jofuambo onge. Nikech jofuambo manyodhi kuro makata chiel kuomwa matie Citizen TV kanyodhi kuro penjo to nye gimake magikone ni onge gimobiro timo ang'owa kanyo ni onge gima kamano motimore. Kanye ng'ato sekuodho nwani gima kama otimore ka. Adwaro kimana chien kar dhoge no senior nikech statement mokwongo ma Kenyatta National Hospital gigolo gimo sa 11 odhiambo man thono timore. To nas o report ni jatuo manyo rito sa 12:30 motimo round gokinyi. Kore kin sa 12 gokinyi nyaka sa 11 odhiambo makoro jogigolo release. Yes. Negitimo. Emo miakoni ni jogo mane kao ting' mar rito jotuo e Kenyatta National Hospital ok onego bedi ofis nyaka sani. Nikech sami tero jatuo ni achiel kuom gigo moko onego bedi thago wi en ni ng'ato nyaga donjo mamonje jatuo ni. Ok onego bedi thago wi. E piny ka dongo mar dhano ji nigi ywaruok kiwegi. Nitie. Makoro ng'iso kata ni ng'at madhi limo jatuo ng'eyo ni en ng'ama jasiki nyalo kata monje hospital ko ng'eni VOJ jatuo waterne soda moro. Maber. To soda ni karenti gik morugo e iye kan. Maber. Gi gik ma dhano laro gi Victor kata mana weche mag lope kech koro ng'eni penjo biro mang'eny. Samoro ng'ato laro lo to ng'eni wuon lo cha chunye oginene chunye nitie kama dhiye. Kata mwandu ne moro nitiere to we watiekre kode chuth odhi alok details gi kaland register kocha kata mwandu ge maen godo gi mapiyo piyo koro yudo ka karidhi kaw chunyi kucho to bende yudo ka samoro kata mana ng'ato no nitiere investigation ma a witness en jatuo koro ng'e ni jatuo ni kobet mangima to dhi timo ang'o dhi duogo chiwo neno maduogo tieke to tudore gi jok moko to dhi okawo ngima jatuo nikech koro ng'e ni gini kata koro piny owacho ongie to chalo mana weche mag nchineno walose mag ndicho ka ma ng'ato koro kawo advantage to tudore nikech nyaka wanwang' ni to ng'ani intention mare mar nego ng'ani ne en ang'o nikech kata king'iyo jal monegi ni to yudo ka ne onge gi ywaruok ng'at mosebudho kacha wiye bende ineno ka osebedo gi weche mag tuo mag wichgi ang'o ma ka ng'ato nyalo bedo gi thuolo mar dhi tieko jatuo e hospital Victor ok en gima yot minyalo kawo mayuti kamano to yeni ward kanyo ke ne ok en ke to ni nyaka minister mochung' ne thieth gima o affect Kenyatta ka poko losie nyaka sani be ok owinje jatend piny William Ruto ni mane campaign poko losie gima mulo Kenyatta National Hospital nyaka sani kare ng'o monego losie igeni ting' mar Kenyatta National Hospital en mar sirikal mama yes emomiyo jatend migawo mar thieth onego bed noseloso moserado gi familia ni mosekone jopiny ang'o magitimo to kata mna board mar Kenyatta onego bed nosegolo duondgi mawawinjo nang'o matimore to kata mana ke MPDU bende ok ginyal bedo ni gidich mana osara kende ka samidwa medgi osara kende kata doko ni gitemo nyayo ratiro mag lakteche to gi nurses gi jok modongo pacho ka ma en gima mulo jatuo nikech mae giluongo ni mae client margi gima mulo client margi bende gimbe nyaka ne gichiw wiye nendgi nikech ing'iyo ni nurses nitie ma idayo dhoggi jogo te matiyo kanyo koro gin bende ginyalo konyowa e ng'eyo ma samoro tend Kenyatta nyalo dwaro pando kamano sini mopogore kod mano
nikech kata mar bondo ni obila manyocha tuo ni mochuo jotuo wetene gi pala nitie penjo kani to jatuo wadu ogolo pala kanye monyalo timo godo tim maket kod mano emomiyo VOJ weche mag arita e osiptende wa nyaka koro non maler nikech mana kaka wacho kachako sama in gi jatuo osiptal to kata ka in jatuo osiptal weche mag arita mari ok onego bed ni mage gik mathago wiyi chang mari gi yudo thieth makare mage gik monego bed ni thago wiyi ok ni in e ward tipenjori ni kama antie ni bende an kama ber nikech mna kaka ipenjo pala owuok kanye e ward ka pala owuok kanye ma jatuo kao to dhi chuo godo jotuo wetene moko ariyo manyiso ni nitiere ng'ato mano kotimo tije maber to kata kamano kata kiponi wacho ni en jatuo ma samoro nene gi dangni mag paro ang'o miyo ni kawe terewe gi jotuo mamoko nikech sama ng'ato nitie state no to nya timo gimoro amora ten ng'ama kaber tikete kar kende to bedo monitored kama entie kende to kikete ward gi jotuo mamoko nikech mondo chopo hospital kanyo to chal ni ne nitiere kta station ma entiere no bende nitiere kit kido manong'iso manomiyo tere kanye hospital to koseteri hospital achiel kuom gik mikwongo timoga daktari kata nurse nyaka kuong timo nonro e kibrokone ng'ane gima tuo ni watere ward makama ng'ane gima timo ni en okikwakete ward en wakete ka e ang'wa thiedha to dok dala to mana maduong' moloyo en ni pala ne timang'o nodonjogo kanodonjogo to wachako penjore ni to kara jotuo ok mi uniform nikech ing'e ni Samir wakie ward VOJ bende lepi mag dala gitimang'owa iweyo idonjo gi uniform mar osiptal achiel VOJ iseneno kata osiptende moko kidonje to kata mna chiemo michamone itami ni chiemo mowuok ok nyal timang'owa ok nyal chamo osiptal kanyo nikech osiptal ema pidhi osiptal ema mi pi mimodho gimoro amora nyaka yath giregi magi koro bete ang'owa ting' mar osiptal emomiyo bondo bende nyaka wayudie ni en ang'o mane pala timo kanyo mano mokwongo to mar ariyo jatuo ni kapo ni en jatuo mane nigi dangni mag paro notere ward makama nang'o to kane obedo ni noseng'isore kata ni samoro ne en gi kit lweny moko ang'o miyo nokete kamoro to onge ng'ama rite mong'eyo ni ng'ane to nokel ka to ng'ane samoro gimoro kolisore matin ni to bedo ang'owa timbe makama mago bende penjo mosiptal mabondo nyaka duoki superintendent mosiptal mabondo nyaka duoki Wagen ni komiti mar thieth bende mar National Assembly ka bungo doke tich biro ng'iyo wachni mana kaka senators ndalo moko nong'eyo gima timore Mama Lucy Kibaki mondo wang'e adieri makende to tich nitie ka governor kapok otiko wachni nitie minyalo medo matin apani dwawe mai kanyo Victor. Okay. Mos makene ne jowa ma bendo wito wede kod osiepe kokalo kuom midhiero ariyo ma wawacho gi nyakwara Mogajwang. Mos makende ne rawera majigni 14, mos makende familia mar jal manyocha ochuo kod pala yor thieth ma Kenyatta. Nyasach kwe mondo ke chunygi kamokwe kendo mi familia margi hocho makende. Kane wachako nyakwara Mogajwang ne wabuko wach mar yiero mar AUC jotend pinje Afrika mar mo 49 ewi pinje 54 mag Afrika bedo kod romo margi ma higa ka higa e lok tich mar AU man Addis Ababa e piny Ethiopia. Romo kamano bende gibiro tiyogo mar yiero jakom manyien mar AUC ma en jata tije mar AUC kendo biro rito mwandu mag Afrika e lo pinje mag Afrika 54. Yiero makamano tinende okelo jochung' maromo 3 ka achiel kuom jochung' ma wuok East Africa en Migosi Raila Odinga mane en Prime Minister mar piny Kenya. Higa mokalo chien ne gibedo kod twak ma iluongo ni mjadala Africa mamoro kamoro nomi thuolo malero agenda mare gi gima ong'eyo ewi tich mar AUC
chairperson no. Tinende Jakom Raila Odinga nyoloso kowacho ni en gi geno ni obro yombe e yiero makamano. Ma timore kinde ma bende sekretariat mar campaign mare nyolieko ni gise yudo sir mag pinje 28 kuom pinje 49 kalu kod lai mar yiero makamano. Jal ma ibiro land kaka jalot nyaka yud sir mar pinje 33 e thuolo kata tilo mokwongo mar yiero makamano. Kama kaka Migosi Raila Odinga nye loso dira mokalo kanyo timo limbe e dala mar jafwambo matuklu manyocha wewa Leonard Mambo Mbotela. Winjane nao. Vile unavyojua sisi tumetembea bara hii Afrika yote, tumekutana na viongozi, tumeongea na wao, tumewaambia sera zetu na yale ambayo sisi tunatarajia kufanyia kwa bara hii yetu ya Afrika, Africa for Africa. Na hiyo ndio mimi nasema ndio sera yangu, na mimi natarajia nitaweza kuchaguliwa. Nikichaguliwa, ninawaambia kwamba nitafanya vile ninavyotaka na vile ninavyoweza, nikiungana pamoja na viongozi wengine katika bara hii kuania hali ya maisha ya watu wetu. Ma timore ka jodolo moko e gwenge mag Nyanza bende koro wacho ni gidhi tweyo alama pek mar lamo ne Migosi Raila Odinga e wuodhe mar manyo lemo mar kom mar AUC. Governor, ne wakwano ndalo wakwano jumbe sani koro wadong' mana gi jumbe gi seche buora to yiero okayo machiegni. Jotend pinje mag Afrika dhi timo yiero mar yiero jakom mar AUC. Inene nade? Victor Paroni. Is it coming home? Emi aparo ching mana Ingereza ni World Cup. Ni it's coming home. Yes. Chaki mi aparo weje makaka gik moko no dhi chien kaje. Ifirimbi. Gisut. But aparo Victor ne jakom nigi thuolo malach. Jakom nigi chance maber kabisa. Kaluore kaka gik moko osedhi. To sa koro chopo. Mana kaka iwacho ni njene obedo higa achiel higni 2 makoro sani wakwano mana ndalo. To wane kaka gini dhi. Kaka jakom osetimo campaign mare aparo ni otimo campaign e yo makare. Oseluoro pinje gi chiegni gite. Ma koro gimodong' en mana ombulu. Kaluore gi weche manyo wuok gi kweth ma otelo ne team mar campaign mare mano manyo wacho ni jakom osesekiwa pinje maromo 28 ma oseyiene dhi gochone. Mano information magimiyowa. Mak mana ni mano ok wanyal tiyo godo. Nikech ing'eyo Victor ni gima nyaka wach ni jopiny gi joma winjo waduto te. Ni pod ok wabedo gi rang'iny ma wanyalo yudo bende gima wachore Djibouti kocha to gi Madagascar. Information ma wan go obedo one sided kuom thuolo ni te. Aparo ni gima nyo jo jakom nyalo timo gi sirkal mar Kenya ni nyaka bedni achich kech mano gima nyo onego bedni gitim ni gi plant operatives gi jo intelligence moko i Djibouti kocha magi infiltrate gima sirikal mar Djibouti wacho ewi wachni. Nikech ing'eyo ni ok wang'iyo gima media kata ute mag fwambo ma Djibouti bende samoro wacho mana ni gikawe kaka wambe wawacho ni wakawe gi koni. Iwinja. Koro nyaka nyo gi infiltrate kocha ma State House kata log tich ma jatend piny ma Djibouti onego bedni wanie gi information. Samoro gimbe giwacho ni gin gi 28. Nikech gin to podok giwacho ni pinje di ma support gi. Koro gima wanyalo kawo ka en mana based on kaka wasebedo kwa neno kaka jakom oseluoro piny gi pinje ma wacho no osetimo ng'oa osewuok oko. To Victor ing'e ni gini tek nikech kinde duto ok yot mondo piny moro nyiedhre. Ko wacho wakaw kata mana piny Afrika ma milambo kuom ranyisi. Ok yot mondo nyiedhre ka giwacho ni wan wadhi support jakom Raila Odinga. Ochalo mania e kaka wanene ka. Ok dang' anyiedhre ta wacho ni ane kind jei gi VOJ a support VOJ. Nekech ing'eyo ni pinje gite gin gi gimiluongo ni diplomatic relations. Emomiyo ombulu ni en ombulu mar siri. Nekech ponono piny ma kamae odhi owacho ni gin gi support Raila Odinga to Djibouti kata Madagascar bende nyose temo mondo mi otimang'o osergi. Koro gidhi chalo gima ginyiedhore e lela ni gin piny ni ok gidwar. Koro nyalo kelo weche mag tudruok mok
ni yo makare nikech ng'e ni pinje gi te loko ohala gin gi weche mag ohala gin gi diplomatic relations te e kindgi mae mamiyo gini dhi nyaka dakika mogike ma wadhi ng'eye. Aparo ni wajoma dhi telo Addis Ababa nikech ang'e nitie joma dhi Thursday joma dhi Friday ting ma wan godo mapek Victor en ni kwadonjo ni to temo establish gi jofwambo mawuok Addis Ababa kocha ni unto joune wachi ang'o nikech sani gin bende gipandonwa kad margi to ka wabiro e chunye ka Victor kopogore gi lamo gi gik mopangi en ni jakom oseringo ng'weye jakom osetiyo tich maler jakom osego kampende piny owacho mar Kenya bende nwaneno kaka William Ruto jowuok oko mar temo siro dhi mar jakom ni koro aparo ni kamugikini mang'eny mwanyalo wacho sani koro honge gima Nyasaye opango kacha ni madhi wuok manie gima dhi wuok koro luore mana gi kaka ng'ato notimo tije to mogik en ewi wach ma paro ni William Ruto nyo temo manager nyane kiching'e ni wach yuaruok mane ntiere DRC ni nyo chalo gima nyalo kelo kikruok nikech ing'eyo ni pinje moluoro Kenya enya pinje ma Afrika ma ugwegi nyocha ne osewuok oko ma giwacho ni East African countries ni bang' jakom Raila Odinga to ni neno yuaruok manyo wuok e kind DRC gi Congo ni koro nyo keto DRC gi Rwanda gi Rwanda sorry nyo keto piny Kenya kama tek nikech ing'eyo ni piny Kenya ne ok nyal wuok ni gichalo gima gisiro konchiel mae momi ineno ka kata Tshisekedi ne ok bi tineno ka ok nyal terie matek kendo Kenya ne ok nyal wuok ga strong statement kata doko ni William Ruto jatenda emsani jakom mar East Africa Community to bende komachielo e wach no ne gitemo ng'iyo gima miyo ni Kenya nyaka dimos nikech ing'eyo ni chien kacha ka William Ruto nodonje telo to notemo biro gisiro nyomoro ka gima nyapara mar Afrika to king'iyo kaka notemo goyo siasa ne kata notemo kit telo mare nyotemo otemo dhi mamuol ni ok otemo biro gi hilo manyocha ne en godo sama ne odonje telo cha mondo mi jogi ne kik ne ni Kenya chalo gima dwa ting'o wiye ahinya koro en gima kizungu wacho na delicate balance but kama wagikie ni aparo ni wagik kama ng'at ka ng'ato osetimo tije ja Madagascar cha osetimo mare Djibouti otimo mare jakom otimo mare koro en alamo kaka jodolo wacho erokamano ahinya Senior isebedo ka iwacho ni geno nitiere ne jakom king'iyo CV mare gi jochung' mamoko machalo Mohamed Yusuf ma Djibouti Richard Randriamandrato ma Madagascar gi limbe ma jakom osetimo e pinje buora mag Afrika Fred kani wuoyo na paro ndiko ma Timotheo mar ariyo madonga ng'wen matina biro nyaka boro I have fought a good fight oseluoro pinje mag Afrika mo wuoyo gi jotend pinje nyaka president mar Madagascar nyocha en go Nona nyinge ja Madagascar ngene nyinge ne mathaga gite wache mayot nona gano kendo iluongo ni Richard Randriamandrato Oriandre erokamano VOJ yes to gi Fred ni nyingi mo official en Frederick Ogweno to gi Victor Tieno Juma mago mag M-Pesa gi serikali adwa winja maber yes ni Raila Amolo Odinga koro dong na gi ndalo moktin na uchiel to bedo jakom mar African Union Commission koro Ken Muga nyaka hik ID manyien weche matuch koro jo Citizen TV wacho ni AUC chairperson designate bas ang'o miya wacho kama Raila Odinga nigi CV mar ariyo en gi lony en gi dwaro to king'eyo Raila Odinga ti compare gi jolar komni mamoko apani onge ng'ama osewuotho kata bede mna ni Fred wacho ni ok wang'eyo tadira makende ni piny tindo lonya e weche mag internet e weche mag social media gi inyalo neno gik matimore e pinje mamoko okaparie ni Djibouti ni jatend piny mare osewuotho kode kaka William Ruto osewuotho gi Raila Odinga nikech abed ni mano ema timore to dewa neno
kata ka Kenya ka de gibire nikech Djibouti no obiro Kenya ka mokwongo to no rado mana gi Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Waseneno e pinje mang'eny to kata mana rombe mang'eny mag kontinent mar Afrika ka Raila Odinga osedhiye to dhi ni kuop mar mondo obendo rad gi jotend pinjegi mondo kwa gi kura achiel kachiel. Ichen Tanzania kama ne wan gi jotend pinje weche mag teko. Africa 300 Energy Conference. To kata mana Egypt bende nyicha gidhi gi William Ruto, Ghana gi pinje mamoko. Adira makende en ni Raila Odinga oseketo campaign motegno. Okonying manyien e pinje mag Afrika. Okonying manyien to bende pinje gi bende ng'e kaka ng'ano mosegore ne weche mag demokrasia e piny mar Kenya ka. Inyalo paro kata ka higa mara pani nene 2008 mane obende otelo ne kelo kwe piny mar Ivory Coast. Ndalo mane lweny nitiere to kiero. Gimomiyo kenda wacho gi chir ni Raila Odinga dhi yudo komni en ni VOJ e kurano en miya tamiyi. En miya tamiyi. Fredi ni dwarango. Ana dwaro deputy chairperson agriculture. Takore ne bas. Karamiya mari mar chairman angami mar deputy. Yes. So miya tamiyi no dhi bedie mang'eny. Emomiyo kwano ma Secretariat mar Raila Amolo Odinga ochiwo no en kwano maber nikech giseng'iyo countries ma gisewuothe to bende winjruok moko osebede ni kumiyo wama to miyo uma. Mar adek momiyo wacho ni Raila Odinga nigi nafas maber en ni nyaka ne Africa Union Commission chake gisebedo mana gi jala chiel kende mawacho kisungu manen jaod president ma South Africa. Yes. Milongo ni Madam Dlamini Zuma. En kende to bende no kotieko nikech no wuok modoko timang'owa odokie tije moko e pinyno. French speaking jogo mawacho French oseyude dinuoya. To king'iyo kuom jochungi te kata bed mnani wacho ni sani koro gini biro Eastern Africa. To Eastern Africa ka Djibouti national language margi en French. Madagascar national language margi en French. Yes. Kenya kuom jochungi te ema only English speaking nation. Mangiso ni ka gini en Eastern to dwaro mar ni jalno mapinye en piny mawacho kisungu miyo Raila Odinga nafas malach. Nikech kimiyo Djibouti tiduoke mana into a French speaking nation. Kimiyo Madagascar bende duoke mana French speaking nation. Tingeni bwana makoro wuokne Musa Faki bende French speaking. Jinping mane Musa Faki okawo kare bende was French speaking. Ok dibedie ni Afrika ka e kom maduong' no en mana ni jo French speaking gi kende manie gi nafas. English speaking to ni kanye. Emomiyo Raila Odinga nigi nafas maber nikech kata koro king'iyo ni kara koro joma chungi te ang'o kendo madwa migi godo komne en language. Ni wang'ni wamiye an English speaking nation mondo kawe komne nikech wan jo French speaking gi wasekawe higni malach. So mage momiyo wacho ni kopogore gi lony mare gi campaign mosetimo to gi alamo mwalamo gi tweyo mwadonje jumane to the fact ni gini komne jo French speaking nations osekawe higni mang'eny wang'ni koro biro English speaking nation mana kaka deputy mare
bende osega bedo English speaking. To sani koro dhi into Arabic speaking. Emo mineno ka deputy chairperson en Egypt, en Algeria, en Morocco, en Tunisia, mage jok malare. Nikech mano bende koro margi wang'ne. Ging'eyo ni ne kom ka ne giseyudo. Ne giseyudo. Koro modong' en mnani Arabic speaking nations ema mondo dhi olar deputy chairperson mar AUC ni. Erokamano. To English speaking tema mondo wene chairperson mar AUC. Lweny matimore DRC Congo ni be nyalo ketho kwano. Ang'eyo ni ndalo mane jakom en jatend jambetre moyiedhi weche mag infrastructure en kod Uhuru Kenyatta ne gin gi ng'iyo moro gi Felix Tshisekedi ahinya. VOJ sama ji odhi kuro de bed ni bura manyodhi Dar es Salaam doko wuok gi duoko manye gi wuok godo cha to de wabedo gi kiawa. Temo mineno ka William Ruto bende no tiyo matek mar mondo bura manyodhi Dar es Salaam cha owuok gi communique achiel ma pinje gi teo timang'owa owinjore godo. Mawacho ni wariuru kweth duto manyo kwe mag Eastern Congo gi mondo walos aput achiel mabro deal gi weche gi. Nikech kiwe ma Luanda, kiwe ma Nairobi ni operate, tibro yudo ka jo Sadak ng'iyo ma Luanda to giwacho ni to kara kwa dhi kura mar AUC cha to wan kaka Sadak nikech jo EAC nitiere kaka ng'iyowa mano candidate gi watimo nade wawerego. To nikech nye nitie achiel machalo ka gima winjruok nyobetie moneni mbele kama wadhiene nitiere geno ni jo Sadak bro riwore gi jo EAC mondo gigo kura kamora achiel. Erokamano. Penjo ma ji bende penjore waseyango ni Afrika ka oken chula okuti kende wan gi teko mag pinje mamoko machalo Amerika gi osiepene, Russia gi China gi osiepene. Bende nitie kaka yiero ni ochuno gi ahinya Fred kapok adhi senior. Victor, ochuno gi to mae bende kama koro chuny gini dhi betie. Mana ayie gi Jay kaka Wood Mwalimu kete ni king'iyo gik moko te on the ground to Raila osechamo gini kendo osechame chon. Maparo ni wan kwa donjo kucho Friday to wadhi mana ng'iyo ne bas ma gi kama timang'o lewni rwako gi koni to magi kama itieki gik moko. Ler mar wache ni Fedo Gweno bro bedo Addis Ababa, Ethiopia sama yiero ne dhi nyime. Kendo Friday saa 4 nikech ing'e ni ng'ato oseoro na message ni to monego warad Friday to mudhi Addis. Koro ler na gini en ine midhi. Fedo Gweno madhi Addis. Adhi Addis elo civil society to bende kaka wanene nyaka bed represented. Emomiyo kwa lose alosa. Ma Friday saa 4 asechopo kucho. Elo timbe ariyogo. Victor, gimani kae en ni king'iyo interest mar jogi mar international community gi. Mana kaka Wood Mwalimu wache mabende ayie godo ni king'iyo weche te gi campaign gi gimoro amora ing'iyo regional interest gote to jakom ni malo. Kendo jakom osedonjo. Koro ibiro e international community kai. Ing'eyo ni lokruok manyo otimore e piny Amerika ni bende nigi meke nikech ing'iyo kaka gini nochakore to niyudo ka jambete mar Amerika Meg Whitman nyocha ne nigi lwedo malach e winjruok manobetie kind jatend piny William Ruto to gi Raila Odinga. Kata koko wachni to wang'eyo ni behind the scenes twak mane Olusegun Obasanjo ni godo Mombasa gi jatend piny manyo kele winjruok wach mar AUC ni en achiel kuom gik manogo yie mbaka. Ni ka dhano nosetieko wach maandamano mane nitiere ka to William Ruto ne dhi siro wach ni nyime. Koro lokruok manyo wuok kocha nikech ing'eyo ni pinje ma international community king'iyo China, ing'iyo Russia to ing'iyo gi European Union bende gin gi interest gi maduong' e pinje Afrika. To ng'at madhi ng'iyo kaka interest gini bedo taken care of gibiro ng'iyo to ere kaka ginyalo tudore gi jakom manyien mar AUC ni. Koro miyo gin bende samoro interest mar gi magin godo. Nikech Jay biro nyisi ni influence mar France
e pinje ma entiere gi dominance West Africa kocha sani ni piny mabe ok gidwar kata mana winjo Exactly. nying mar France no kinyo gik matimore Togo gik matimore Mali gini kuonde ma jolwenyo selokie loch ok gidwar interference margi koro mano miyo duoko gi piny mak mana ni Russia bende king'iyo kaka gik moko timre North Africa kanyo to kata mana kama koro chia masani wuokie Central Africa Republic kanyo bende ng'eyo nene gi lwedo malach koro biro ng'iyo nekech aparo ni piny Kenya bende osetemo tugo gi international communities gi ma ging'eyo ni to piny mane madhi kawo interest margi koro mano kamugi keni to koro dong kama ene a secret card ma wawach ni koro lamo ema timo nade ema tieko nekech king'iyo kata mana jirende wagi bende pinje moluoro wagi Victor bende an gi chich moro ni ok gite wacha ni Rwanda Rwanda achich godo ni sama ok nyal miyo wa ombulu mos achich ni Rwanda sama ok nyal miyo wa ombulu kaluore gi kaka gige gi osebet katimo nade katugore pacho kae kamani gadier ni dhi miyo wa ombulu en Tanzania mano sedonjo mano an gadier ni biro South Sudan mano an gadier ni biro Ethiopia mano biro Rwanda gi Uganda kanyo samoro gine makoro yinjo ni wawe yie lamo mondo wane kaka lamo dhi timo nade kech Victor ngene ombulu ne igoye gi presidents to mana kaka je ikone ni bedo ni gik moko te oselosi ok ing'e sometimes bede sama jogi change mind gi nikech yudo ka international community mi penja cha nyalo gwenyo pachgi konyisi ni bas magima e kuma kora oro chomo kata wamima titimo kama kora paro ni mane kama koro wadugu yienge ni jakomo timo duto te monyalo timo kuom sani gik moko beyo te mana kaka jay waje ja erokamano senior kapoko ka break matio mana mapio gima Fred wacho no en adiera inyalo para Amina Mohamed yes kade candidate mar Kenya yes ngwech magilaro gi Musa Faki mokwongo Amina Mohamed no yombo round 1 to nikech no koyudo the majority gidoke round 2 to round 2 ni emagini obage ma Musa Faki timo ngowa yudego emomiyo jogo madhi bedo Addis Fred Jakom wacho noga pile ni kisego kura to nyaki rit kuchi bas koro ritnwa uru koch Jakom mbulu wadhirit monde round 1 ni obed no serumo pep Jumapil midhi go e kura no jowa madhi e lemo walemuru maber motegno then tok lemo to koro wariti nikech gini biro dala kama obogi wadwa tano wero moni gi mogen jabare mano ne mnawero nen manawer jodobe no gongero ni gi mogen jabare mano ne mnangero okay wacho Olusegun Obasanjo ngeche ni Olusegun mane odhiro wach ni koso mbake nogo kuno to jibro penjo kani to komne chuno ngai kindu William Ruto gi Raila Odinga gi jo Kenya bas mano kore penjo to mano penjo wabire to weche manyien to ponono siling olwar koni yes dhi chalo nade tugo dhi chalo nade pani mano chunywa kwa Magajwang ndiko matimo Theo mar ariyo madonga 4 matinda biro nyaka boro wacho kama asekedo lweny maber kendo asetieko ng'weya bende aserito yie marwa watiyo kode context mar yiero mar AUC ni ang'eni thothne nitie kuonde moko ma West makamano jatigo to kata kamano Jakom osetimo monyalo oseluoro pinje bura mag Afrika yor sero mbulu nyakwana Magajwang kendo wanolamo ne Jehova Nyasaye kete manaka ng'ato oruna message kani to kumanye Jakom wuoje ni to geno ni kanye e yiero mar AUC ni wabro manye nyakwana Magajwang kete manaka on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial
487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Ramogi. Regulation occurred through Gimilogi public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na Mbogi on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Munditwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogoro Pogore, Chemo Mantere Ginyadi, Chemo Mantere Gimit Nyowoyo. Namni, wantere kwa dare mopogore, wangi lobster, wantere gi prawns, wantere go kela, wantere gi oyster, wadan mondo waket gi mesa, wapunjere kaka itedo gi kod kaka ichamo. Garlic butter, and garlic meal, and garlic butter benigin dado ma kende. Gwenge gi benetire koda chiemo mamoko magingere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi dutote wakeluni e chenoni mar tedo gi chiemo. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Mawacho and Jody. Inekia. Of course, Kushi. Agoyo niero kamano maduong'. Nikech kawuono iniyiera. Tedo chieng' ma kawuono ni koro dhi chako ngima manyien. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo sa 3 otieno mana Ramogi TV.
Mana kamano nyakwana Magajwang' ote mag jopiny bende nitie kama thoth mokalo. Makamu mano director broad based ni Victor Jakom biro chamo gini sapi. Wala mone Jehova Nyasaye. Aito David Ochola Janyabola wacho ni mosna ya wuto nagi ma ingo etwaka yie kod paro mane magen go. Yes, baba osekedo maber koro mudong wene Nyasaye kod jotend pinje madhi go kura. Wan kaka diplomats wana beda Addis Ababa Ethiopia to observe as well and to pray for Baba so that he wins the seat. Otherwise jo Kenya onego obaglamo makende nikech lony ni oken lony mayot. Wanende ura Addis Ababa Honorable David Ochola mano wod Nyabola kantie dalama Central Nyakach kanyo. Engineer Job Ndege bende ngisa ka ni mosna ya wut luma wige temo jere go amora nya korgi gini anoka yose ya orene Baba e yo mayot mokalo kama na nya. Albert Ojonyo ngisa ni mosna wod Sakwa jabungu wadwa no ni gini Baba chame maber kabisa. Walamburu bena Jehova Nyasaye ni jotend pinje mag Afrika otemuono yier jakom nikech ene mung'eyo Africa Agenda 2063. Albert Ojonyo nene kamano e ote mare kaendi. Nitie jadolo ka iluongo ni Albert Olwendo ni wawek bedo doubting Thomases. Odinga dhi unopposed. Jiario kadhi resign. Okawuondi bedo ung'e ni jakoma diera keturu geno mieuru josia ndege madhi Addis Ababa. Albert Owino Lwendo thuolonge goke nitie jasia mowacho kanyo ni manygi utiko mag ndege kidhi Addis Ababa. Nitie penjo ka mag jo ODM ka wabire nyoyo ponitie kendo kikwa chak sendo nyoyo kapok ochiek jo kama nikech mar ODM kan no ka ng'eny ka ni tim kaka wanene Jozimio kik badre gima ne do ng'ado cha bende ni kik gibom wach Wetangula machik wacho ni okonego bed jakom od bura pode jatendun bura giyier gimoro achiel ma ginyalo godo siasa mar piny. Wach ODM no to gi weche ma nyo ng'adi kod doho wabire bang' kinde manok kende. Eric Onyango wacho kanyo ni maka joma ayie kod kaka analysis maru komar AUC ni ukelo. The bigger thing any Russia negi interest kata toppling of democratically elected governments. Russia ne obedo gi migawo ng'e ni ja Burkina Faso ndalo moko no dhi eromo e piny Russia to nitie weche moko mano wacho kanyo chal ka gima piny Russia bende dhi bedo kod migawo. Be ung'eyo ni log tich mar Africa Union noger kod piny China. Kendo chal kata weche midhi kuodh kanyo nitiere gik moko ma inyalo maki to Beijing winjo weche duto te maonge kiawa. Koro One Africa wadong' e lwet nono. Jack Osodo Jasindo wakwayo ni Honorable Raila Odinga hawi maber ahinya e lemo mar AUC no gini ochamo sapi. Okay, machielo wacho ni West no itiyo kode maber maka juma wanokone mana jakoma maber ahinya. Machielo kaendi wacho ni Dennis Onyango kawuok dala mar Wagwe Kobiero wacho ni amora ahinya ni jakom dhi bedo jakom manyien mar AUC. Oganda jo Kenya ma osebedo ka twero wache mbui onge kama gidhi konye e wach mar Djibouti cham erokamano ahinya. Ng'ato penjo kani to joma moko go to Nyasaye kik telnegi. Jomo Victor penjo kamano maun jakom ni ma wacho ni Nyasaye otelne oyo wakwayo negi maber ahinya to kata kamano rwadwa makaka jo Kenya gi East Africa en Big Israel Odinga Ochieng' Anyago yor Facebook penjo ni to dhi konyowa gang'o. Okay, all the best Okegonea Wonya Lego Felix Abuya neno kamano. Sami Makapius bende wacho ni all the best Baba, we wish you well. Aito machielo ka wacho ni want to rito duoko makare mana ka Nyasaye otele erokamano ahinya. Edwin of Gut wacho ni geno nitiere ni jakom dhi chuo gini to arito wach mar ODM ne gisiso ni ODM kiko itwa nang'o VOJ gi J Bonyo ka achiel kod bende Governor Fred chomuru wach ne tir gi kukune obiro nyakwara Magajwang'. Okaneno wach malich ahinya ka kendo obiro tir moko badre erokamano vida bende koni jopiny rito wach mar ODM. Yes. Kora kia ni ODM okoso negi ang'o. Kinywa no bedo gi jakom mar ODM Ramogi Baraza bende. Erokamano ahinya. Okaneno ote ma otugo wach ahinya. Mana pod gi pake mano college mana ng'at machiele mopenjo kani to gini dhi konyowa gang'o. Penjo maber. Temo miyo apa ni
ber. Penjo ing'eyo. Apa ni gimonego ng'e mokwongo en ni Africa Union en riwruok makelo pinje Afrika kanyakla. Yes. To kapok Africa Union odonjo ne nitie moro iluongo ni OAU. Mane en Organization of African Unity. Ma bende ne kelo pinje mag Afrika kanyakla. To koro ka jotend pinje mag Afrika oseriwore, to tend pinje gi gionge nafas mar ng'iyo weche mag Afrika kanyakla. E seche ma gin bende gine pinje gi maoko. Emomiyo nolosa put miluongo ni Africa Union Commission. Koro commission ni ema tayo weche mag pinje Afrika. Ema sami dware gigo malure gi Afrika kata ka en negotiations. Mani jo China dwa negotiate gi Afrika. To AUC ema en in charge, to en emo coordinate meetings gi, to en emo dhi e buche gi to represent jotend pinje Afrika gi. Inyalo paro ni Musa Faki e buche duto matimore matuomo pinje mag Afrika gi nyako bedie. Nikech en emo dhi kawo gik moko on behalf. Jatend piny mora mora nyalo dhi. To dhi kuro ka dwache mokwongo en pinye. But ja AUC to dhi kucha to ng'iyo to koni Mali gima kama timore. Mbaka mogo kani aparo ni nitiere gima ber ma Mali nyayudo kata bed ni Mali onge burani. Mbaka mogo kani Tanzania nyalo benefit kata bed ni jatend piny mar Tanzania okote mang'owa okobedie ka. So bedo mayot mar Afrika bedo gi ng'ama coordinate gigo duto matimore Afrika ka, nikech piny ka piny kiwenegi tiyudo ka interest magi William Ruto kodhi kucha to interest mar Kenya monde emokwongo ng'iyo. Kata ni koro no luonge bura mar G20 kaka koro G20 bro South Africa. Tibro yudo ka jakom manyien mar AUC bende bro dhi e burano. Samubete burano to koro ng'iyo interest mar Afrika. Ong'iyo ni to jo Liberia yude ang'o. To gini jo Libya ang'o manya konye jo Libya. Nikech sami oro president ma South Africa kanyo, to kwongo ng'iyo ni South Africa nani ang'o mayude. Koro AUC ni gimomiyo en important en ni en kom makonyo coordinate gigo matimore e piny Afrika. Emomiyo ineno ka samoro iwacho ni Raila koyudo kom ni to dhi bedo president mar presidents Africa. Mano gidho luo mayot. Tadiera makende en ni tije emomiyo iluongi ni chairperson. Oken CEO, oken coordinator, en chairperson mang'iso ni buche duto mag Afrika koro ni ang'owa ni eloe. Mane pani ema bro kelo winjo mayot. Nikech tije to ng'eny. There are so many things motimo, but mondo wa med keto ler gi yor mayot. En ni enemo coordinate gigo duto midwa tim kanyakla kaka pinje mag Afrika duto. Nikech iye kanyo bende nigi secretariats mopogore opogore ma ochung' ne weche mag health, climate change. Exactly. Man gi jotelo mamoko bende makonyo mabugo tiende. Man mo bende wan gi Africa CDC. Weche mag thieth gi ngima jo Afrika ging'iyo. Emomiyo bende nya paro ni ndalo moko ja Raila Odinga ne en ambassador nen special envoy mar infrastructure mang'iso ni no yiere gi chairperson ma AUC mondo ng'iye weche mag infrastructure piny Afrika, nikech chairman ni bende ok nyadhi kuonde gi duto. Koro bende gwele joge moko. In dhi ng'ina weche mag somo, in dhi ng'ina weche mag keyo teko stima, dhi ng'ina weche mag infrastructure, dhi ng'ina weche mag health, then jogi duogo to miye report. To koro report gi mo advice godo presidents mag Afrika, to kata kodhi e buche mag pinje mamoko gi riwruok mag pinje mamoko to betie to koni wan Afrika wan dwar wachalo kamano. Mia abro kwayo Ken Mugo chako nona chenro moro ne gitimo ka gi chieng' Emmanuel mar video wall. Mar siemo ne jopiny ni kama kaka office mar jakom tiyo mondo gibed gi ng'era mo gi TV. Kochakore tich adek
wabro bedo gi wechewa manyien. Wabro bedo gi sigana moyiedhi mang'iyo weche mag AUC, kaka AUC tiyo, kaka ibro go kura, jomage mago kura, mondo japiny obed gi ng'eyo gi ler kod yot. Maka chopo chieng' migo kura to jopiny kod jowinjowa gi jonenowa oseng'eyo ni gin ang'o madhi timore. Erokamano kete man Ramogi FM gi Ramogi TV ka. Erokamano ahinya ne Solomon Otiyo Kafaya ogoya singla ka ong'isa ni oseduogo kendo Ramogi FM wan kod weya machiel kachiel okinyi ma kawuono bang' weche manyien lak saa 3 mar okinyi. Gavana, ng'ato penjo ka ni to ang'o momiyo pinje 49 kuom pinje mag Afrika te ema dhi go kura, pinje moko to weyo oko nikech ang'o? Ji nigi penjo ka penjo ing'eyo to ang'eni kaka Jay Bonyo wacho senior nitiere ber moro biro nwe Ramogi FM gi Ramogi TV ka jumani. Victor, kapok aduoke to Ken Mugakoni Kabondo mangima osechako lamo. Ochopo dala final. Ochopo dala koni kaen ramba to chakre ramba nyaka Kadongo te log tich mar Kabondo. Nye wakone ni sama ine anyuol idhi dala. Ok ka wanyuol to ina ibo maka. Dio cham gino gi jodala. Owe gwenyore ibo maka. Erokamano Ken mosno mama. Victor, kapok abire mano nitie japenjo jawinjo mopenjo ni penjo ma Jay duoko ni to dhi konyowa gang'o ka Raila oyudo gino. Tadwa duoke gi wach achiel ngero mane joluo goyo ni ng'at motero min Meruka ok chulo osuru. Ngano kara Meruka en jalop ruoth. Koro ka in ema in gi min gi bas wach na tieko. Erokamano ahinya. Koro Victor en kata pecho pe kipecho Ebia paro Chiefs Act. Erokamano. Victor, kami penjo machielo ni to ang'o momiyo pinje 49 ema dhi go ombulu. Ing'eyo ni pinje gi duto gin 56 kaito nitie 7 mobedo suspended ma ok nyal goyo ombulu ni kuom sani. Mak mana ni king'iyo bende pinje gi mana kaka ineno ni distribution margi gi chalo nade, interest margi chalo nade. Nitiere pinje mabiro kaka block mana kaka JA wache Sadak king'iyo joma biro kaka West Africa bende ECOWAS gibiro gi interest margi igini to bende ing'iyo gini kama gintiere Sadak ni e pinje ma international community ma wawacho ka ng'at mane ma gi trade go ahinya ng'at mane man gi interest margi ahinya to interest gini ka en piny Amerika sani nyo waneno gik mineno dhi Amerika chwen no kogolo koke kony ma gisebet ka gichiwo. Koro bedo ni piny Amerika ogolo koke kony ma gichiwo cha to chiwo thuolo bende ne pinje machalo kaka Russia to gi China gi influence ma gisebedo godo cha singo mane ma gimiyo pinje gi. Nikech chien kacha no wacho ni king'iyo West Africa ka Victor thoth gi gin pinje ma wacho dho French. To kama giwache dho French ni ging'eny to gitindo mathoth e kona ka gidhi West Africa kanye ibiro ka chiegni gite gidwaro mo gi piny Kongo. Morocco bende nigi ywaro gi West Sahara. Yes. Kidonje kona ma West Africa kaini tibiro ka moko romo chiegni gi size manyanza ni pinje machalo Guinea Bissau, Equatorial Guinea, mano Guinea ni nying mar Guinea no nigi pinje adek, bie Mali, bie Togo, bie Gabon, bie Senegal. Inano gi pindo to gi ng'eny to gi tegin go mbulu nikech ing'eyo no mbulu ni idhi goye gi jotend piny. Koro nitie ga wait ma giywayo. Kiweyo mano Victor, ng'at moro mosedhi Addis Ababa biro nyisi ni pinje ma West Africa gi nyoloko Addis Ababa chalo gwengi. Makata dhok miwacho mana kaka iwinjo Jay nyisi cha. Addis kanyo ka intiere tibiro winjo mana ka dho French otimie newa. Jo Cameroon otimie newa. Ndalo moko nadhi iluongo ni nadhi e mbalariany moro kanyo UN United University for Peace gima chalo kamano. Ibiro natima limbe mar ndalo achiel gi goye mbaka ka wani e conference moro. Victor dho French emi wacho kacha. Koro jogi nyocho sebilo mit mar gini ma ging'eyo kaeto gineno ga ni pinje ma wacho dho kizungu kaka Jay wache cha o dominate gi. Koro gineno ga ka gima gin marginalized. Koro mae bendo mbulu interest moro ma samoro ginyalo biro godo on the table. Ni ka koro gini dhi e pinje ma wacho dho ngere gi gin ang'o ma giyudie. Nikech ing'eyo ni kidonja Addis Ababa Victor kanyo tibiro ka jo West Africa go donjo
nekech wach mar AU ni ne gidhi mathoth matije matimore kanyo thoth gi gine magiyudo. East Africa Community ka employees kata jotije mantiere e AU kacha ok rom kata mana nus mar representation ma jo pinje West Africa nigo. Koro mae mamiyo bende East Africa communities to gi SADC gi nyalo tiyo go opportunity mondo gin bende gibedie gi influence malach mana kaka iwinjo jeye wache ni Lamine Zuma ne ok otieko tam mare, ne ok otemo kelo influence mathoth. To bende imede gi weche mag reforms mineno William Ruto otelo negi ka ponono gini odok a French speaking countries to status quo dhi bedo maintain dhi dong kaka ne en cha. Koro mae mamiyo pinje mosebed ka dwaro change gi reforms e AU ka negi thuolo maber mar betie tok jakom Raila Odinga. Erokamano. Nitie penjo ka mane openj ka kapok wadhi e yweyo ni kom mar AU sini ochuno jatend piny Kenya William Ruto koso Raila Odinga ni kelo wach moro ka ni gini no chak wach mare bura mano bedo Mombasa ka Oleso Guno Basanjo His Emeritus nochuo kom mar konyo Kenya e midhiero mane Kenya ne nigo tok yiero ma 2022. Achako kod Senior. VOJ kom mar AUC ok ochuno William Ruto, ok ochuno Raila Odinga, but ochuno Kenya. En kom Kenya. Raila Odinga en candidate mar Kenya. Nikech sama idhi AUC kata in ni nyalo mnagoro kwayo mari kata mna Fred ni to ka piny ni ok endosi ni ne candidate marge to kayem mana kake wawacho ni jakom mar AUC nigi nafas mar betie buche mang'eny mayalo kendo gombaka ahinya to weche mag dongruok mar piny Afrika. Sama une komno kaka piny to namba ndege isomo gi malo ubedo gi yot gi nafas mar ng'eyo ni to ang'o mipango e piny mar Afrika ka gin weche mag maendeleo, wach mar kelo stima, wach mar thieth, wach mag weche mag somo. Tu bede nafas maber mar bedo gi gimiluongo ni insider information. Then pinyu koro nyalo align to gigitimo ang'o gigibiro. Mar ariyo, sama Kenya en chairperson mar AUC to bende nitiere luor mimiyo godo piny Kenya e Afrika ka nikech koro gin ema gitimo gimiluongo ni day to day running mar AU administrative roles go gin ema gitimo ang'owa. Koro nitiere kaka uyudo pek moro samugo mbaka gi jowadu e ang'owa e piny Afrika ka inyalo wacho ni unequal, yes, but maru nie gioteku moro nikech une komno unyalo decide gik moko mang'eny. Ji mang'eny dwa ng'iye kisiasa mabende ber kendo gen nitiere adiera mochomore gi kanyo. Mokwongo en ni Raila Odinga is a force and a factor e siasa mar Kenya ka. Siasa mar Kenya ka ok inya goyo kokiluonge nying Raila Odinga piny ka. Emomiyo sama William Ruto no wacho ni gidwa support candidate chamar Raila Odinga ka Raila Odinga no se wacho ni en gi gombo no. Dhano mang'eny no wacho ni nitie joma kapo ni Raila Odinga oyudo kom ni kako dhi yudo to siasa gi otimo ang'owa orumo. Nikech Raila Odinga no e currency mar gi siasa ene gino magitimo ang'owa giloko godo. Giloko godo either ni idwa yanyo Raila Odinga mondo neni ber kokamano tidwa chung ni Raila Odinga no ori Raila Odinga idwa dhi konyo lweny e ka jopiny nyaka ni chiegni kode mondo yieri. Koro samonge cha tiyudo ka jok mung'iyo ga ni kamora mora magidhie kata en mna liel mora i Marigat kuma population neno mna Raila Odinga TV to nene e picha to pok no nenega to kiluongo nyinge tichalo ng'ama popular ok gibi bedo gi nafas no. To kata mna kaluowa bende wacho ni nitiere jo siasa moko mosiko mna ni gin gidhi konyo Raila Odinga lweny.
koro wang' ni penjo bro bet ditu Addis Ababa to lweny mane ma Raila Odinga dhi goyo kuro midwa dhi konye mano bende bro timo ang'o bro bedo maonge emomiyo iwacho ni dhi Raila Odinga AUC is a factor in Kenyan politics. Nitie jok ma karia gidhi mbemore piny to nitiere jok ma bende bro yudo nafas mar timo ang'o mar wuok oko mondo negi. Erokamano. Sini kaka ikete ni wadhi konja kom lweny malo wang' ni Addis Ababa Bole International Airport kanyo. Erokamano ahinya. Fred adwa ni go wigi ni kuom dakika maro machiel gi nus kama mondo odhi wach mar ODM kaneno ka ji seta kare to wach mar ODM dudo bome ka sa oserumo. Victor, ingeni mana kama je yienge no. Yes. So aparo ni kama pogora gi je matin. Mokuonga yie kode ni gini ochuno Kenya. To kako ochuno Kenya no. Ananene ni bende kako ochuno William Ruto. Achiel gima mi aneno no ochuno William Ruto maloyo kako ochuno Jakom. En ni William Ruto ne ok ong'eyo Raila kawuono. Kata nyoro. Chien kacha kaka ne gigwere nyalo paro kaka nche ne maandamano lito gi kaka jine gwere cha to chenjo pache dakika mogik bang' ka gisebet mondo mi giwinjre mondo mi ochak timo ne Raila Odinga campaign. Tiende ni William Ruto mokwongo ing'eyo ni sani ene ma ochea reform wing mar AU ni. Koro kubedo gi Raila malo kacha to dhi konye implement weche mag reforms ma oyiere kaka jakom mare gi AU ni nekech koro tije gi dibedo ne mayot. Mar ariyo kama je ikete no ayie godo nekech gini dhi change dynamics mag politics ma Kenya pachoka. Emomiyo nitiere pachoka e jok malemo mana ni jakom kik dhi. Mano kochakore gi oganda wa mantiere Mount Kenya. Gilemo ahinya jakom kik dhi mondo jakom okony gi diyo pap ne William Ruto. Eka oganda wa bende maya Kalube nitie joma lemo ni jakom kik dhi nekech gineno ni ponono jakom odhi to samoro weche nyalo biro betie matek ne gin giwegi kae mana kaka je wacho jok madhiga ni jakom wakonyi malo. Koro gibiro wacho ni to koro an yiera ura dhi konye Addis Ababa kucho naye. Gine jok ma samoro nyalo dhi dong' nyithind kiye. Luoro bende nitiere ni jakom kodhi to samoro William Ruto dhi yudo thuolo mar yaro tiende malach e ODM kae. Mi odhi pango jogo mibi yier kaluo. Nikech koro jakom oeyo ne vacuum. To kama wach nitiere chuny wach Victor en ni gini en tho gi kuo ne William Ruto. Nikech ka jakom odhi to mana kaka iwinji wacho mabendo tenre gi mwabire weche manyo wuokie doho mag majority leadership ka. Tiende ni jakom dhi biro dwaro pokne e yiero masani manyocho timoreni to be gi yiero mambele. Koro jakom dhi bire table. Sani ing'eyo ni ponono ODM dhi chiwo deputy president e yiero mabiro ka gidhi bedo gi winjruok ma ok ang'eyo. Ponono emomiyo wacho ponono. To tiende ni jakom ok dhi bedie table nikech odhi bedo kodich. Koro nyalo chiwie ng'ato. To kodong' pacho ka to dhi betie mesa mar sidho kingi. Itieko. Ingeni we ni wacho ni pogori koda we ni wacho mondi bende yudi gima di wachi okadwa tieko. Erokamano baba. Vio je kwa tieko an gi kwayo ne ji ka Fred madhi kucha tahinya hinya ne secretariat mar Raila Odinga for AUC to gi piny Kenya nikech samoro ombulu ni nyaga dhi round mang'eny. Inyalo paro mar Amina gi Musa Faki no jidhe ka round mar 7. Tingeni samodhi rounds gi to dwaro ni momentum mar engagement pod nitie. Ada her kwayo ni gimanye ji ma ikore rito kura ma wacho to ni gimanye ji mong'eyo pinje mamoko gi to ng'eyo regional blocks gi maber. Masama ji dhi round moro to ng'ani pod engage jogi engage gi consistently. Nikech sama urelax chande teka ng'ato donje to koni jowete wan to kakora ng'umiyo wagini round makama to wan bende wan gi gimoro makama mwanyalo timo ang'o mwanyalo ndusunu. So ageno ni gintie gi ji ma ready ma for every round of vote nimna gi ng'ato ma engage particular blocks.
kata ka en jok ma engage individual countries nikech ng'iyo ma ging'iyo godo gi tend pinjego to giketi nikech mano bro dwarore. Kamano. Nyakura Mgajwang' en alam ma bende otiyo ne migosi Raila Odinga. Erokamano ne Musalia Mudavadi, jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok pinje maoko. Kendo Prime CS ang'eyo ni nitie bura mag galamoro ma bende biro chakore motelo ne yiero makamano mag jotend pinje mag Afrika ma ochung' ne migawo mar pinje maoko. Nyakura Mgajwang'. Ambassador Elkana Odembo kanyakla kod PS Korir Sing'oei kuom okang' ma osebedo ka okawo gi tim mangima secretariat gi jakom Raila Odinga owuon manyocha oro kwayo mare ne demo ne gi campaign ma osetugo e pinje mag Afrika modong' to e lwet Jehova Nyasaye. Nyakura Mgajwang'. Mopogore kod mano, siasa mar 2027 neno ka gima koro chacho Nyakura Mgajwang'. Ma timore ka duond bura mar ODM ma bende weche mag bagni makakor kacha osebedo kokwako nikech dhok ariyo ma jotelo mag ODM wuoyogo tinyoro bura manyo bedo e imbo mar piny Kenya ne ochacho bang' ka paro gwenyore ni to ODM ne sirikal koso ODM onge sirikal. Jatend ODM yor Kojolo ma en gavana ma Kisumu County nyo pedho weche ler kawacho ni jagoro maduong' weche mosebedo kowacho mane chung' mar party mar ODM kendo onge odiochieng' ma ODM noseloko paro. Koro ng'ama nyako yie kod weche ne en jagoro mar ODM ma en jago poro kendo jawache lo party mar ODM king'iyo kit chal mar tend ODM. Gavana Nyong'o ne owuoyo kama Nyakura Mgajwang' mowacho ni ng'ama ma ok berne to okel mare. Winjane na Nyakura Mgajwang'. Has never contradicted organs of the party on any day. Sawa. So Edwin Sifuna, somebody we have full confidence in, and I'd like you at Wananchi to give him full support. As Secretary General, what? ODM. The guy is built for the future. You know what I mean? Sifuna is one of the most brilliant and visionary leaders of our party. Aheshimiwe. Na kama amefanya makosa kidogo, we have structures within the party, including the Central Management Committee, to deal with that. Senior Sifuna is built for the future. Ang'oma ngire Nyong'o wacho mopogore gi Mwasega wacho ka. Dakane kata mancha wacho juma mokalo. Kata juma mokalo wacho. Kendo nyuwache ni jagoro maduong' e jawache lo party. Jawache lo party. To gimo wacho mane duond party. Ma gimora mora ma nitiere miwache tok tent. To mano gina paro ma jini godo ma bende gin paro maber. To Kasifuna loso to mane duond party nikech king'iyo party structures ene maduol mar loso omiye. Maduong' mokal moloyo VOJ an kipenja en ni romo manyotimore no en romo maber nikech wasewacho e mesani kuom karibu jumbe 4 mokalo ni ODM nyaka chak timo romo gi jokanyo to gi jopiny nikech e higa achiel mosekalo ni nyaka weche ne timore tok tarik 25 dwe mar 6 mane jojenezi owuok oko mager aito kawo jogi moko nywande sirikal ji osebedo ka lieko ni chal ka gima ODM osebarore makata wan wasewacho ka romo manyotimore kaka mega nye en romo maber kendo adwa puoyo jodito mag party mag ODM ugai mar ODM makojolo Anyang' Nyong'o jakom mar party Gladys Wanga nye gitimo gima ber nikech party mora mora ing'eyo gi teko mare kaka onyalo riwo wi oganda ma jokanyo emomiyo an romo ni nyebe kata bed mnani weche mag Sifuna nyodwa kawe kinde malach to gikawo kinde malach nikech jo party ne nigi kiawa ni to Sifuna wacho kama to nitiere jo party moko ahinya mawuok Kaluo ma bende nyose mako kode lweny. Inyalo pare juma mokalo ka jaod bura magem Elisha Odhiambo no wuok mowacho ni Sifuna no nitiere pesa moro manokwajo moko to nosemiye to moko dong' mowacho gik mang'eny moko ni Sifuna nyaka ng'e ni party no
gine maging'e kaka tim ang'o ringo mongise ni okene jagoro mokwongo bedo mar ODM so mago nye kelo buok to gikiawa kendo go wijo piny emomiyo kanya gichako bura no nye ber bura mar ariyo magitimo kawuono ma en alam mar Raila Odinga ka kor chako wuoth mar dhi AUC mondo dhi obedie janene ombulu midhi gone bende ber nikech samineno ka party wigi oriwore giwuothe achiel to ng'ato bedo gi geno ka en jachama no to kora ni chama wani koro chomo kuma ber emomiyo an mokwongo en puoch gi pak ne jo party mar ODM nikech nye gichako wuoth kendo geno ni gidwa time e kuonde konde duto mag piny Kenya ma ODM wacho ni ene gi ji mondo girom gigo mbaka gi jo piny mondo gimigi direction en gima ber kendo ni nye gilero ni ODM onge piny owacho mar William Ruto kata kamano ODM ne okwa mo oro jogi moko modhi otimo ang'owa odhi odonje sirikal mar mondo gikony nikech sirikal yande ni kamarach so mano gimonego buog maler kendo ageno ni kuothe duto magidhi temo gidhi giwachi wan kaka oganda Luo wabedo gi mor kabisa ni wang'ni wayude jowa bende motimo ang'owa manitie sirikal emomiyo pogruok bende nyaka bedie mar party mar ODM nikech party mar ODM ni okapar ni en party ma joluo emomiyo bura ma kaka mega chanye nigi ji mang'eny to kata kitimo bura Nairobi ka ok joluo kende mabro bire kata kidhi timo bura Mombasa ok joluo kende mabro bire kata mna Eldoret ok ibido ni gin joluo kende emomiyo pogruok nyaka bedie e gino ma chama mar ODM timo kendo dwaro to gi gino ma wan bende kaka oganda nikech at the end of the day wan kaka joluo wa bende wan gi mor ni ji jowa moko ariyo nitiere serikal mar Kenya Kwanza mane ok wagone ombulu kaka nonego wagone nyaka wabedie gi mor ni nitiere yawuotwa moko ma bende nie gi lemo mag principal secretaries jogoro mongirore e serikandni ma bende samoro ka nitie mbaka e serikal miyudhe mo serikal to gikuodhonwa to gikone ka nitie gimoro beduru kama pangreuru kama mondo atim ang'o mongo ayudie wan gi mor kaka oganda ma joluo ni nitiere yawuotwa gi nyiwa mang'eny sani momilemo e state parastatals iyudo ka gin chairman Jikodoyo Widigiri ma gin chairman e kembe mopogore mag serikal to kata mane bodgi nyaneno ka nyaka jaka Kimba Silas Ouko John Musiepa bende nitiere Soni kacha so magi bende gik manyaka watima Albert Ojonyo momenwa bende nitiere no National Oil Company so gigi kaka oganda nyaka wamor ni wayudo kendo jowa nitiere kacha mokwang'iyo ni giwuok e party mane to gichung' nade en ni sama gin kanyono to gin tiere gi weche magiyudo maginyalo biro godo to wakonyere paro kaka oganda to ka gidok kucha to aneno ka gitimo to konyowa kendo miyo wang'owa maendeleo miwacho cha to ODM kaka party maiwacho ni is a national party nikech ODM ok en party ma jaluo bende nitiere gigo magitimo manyaka wawegi aweya gitim kaka chama nikech ingeni Fred ija chama mane Aonge chama. VOJ ija chama mane? An jogo nokere chama moro makia kata ni mar jopur moro ka. Farmers Party. Mari rungu Nyakera. Sani koro in party leader ni en Ferdinand Waititu baba yao. Na ndiko ne registrar mar political parties no gola. Mar Kuriacha. Bas. Kwa sani aonge ki party mora. An bende ndalo moko nangi ayudo ka na gano party manda logo ne pod wan gi waiga mwaura kama kone no dhi okone wuonge mondo gola party neno. So gimate mawacho en ni joluo duto ok jo ODM. ODM en chama Oscar Wambia ja MDG. David Owino bende ja MDG. Kiyudo Nicholas Gumbo engineer wajonya ja UDM. So oganda Luo ni e chama mang'eny mopogore. To sama oganda woyudo nafas e serikal twang'iye kaka jaluo. Odhi kucha nitiere gigo mang'eny ma party mokwongo mar oganda wa en party mar jaluo. En party mar jaluo ok ODM.
nikech samo wabet wago mbaka kakona gi kaka joka ng'ato to wang'ire ka joluo nikech ODM obed party ma joluo to de yudo kaka Sifuna ni ok secretary general mar party ok di yudo kaka Arati to Gosotsi ok gin deputy party leaders ok di yudo ka Abdul Swamad ok deputy party leader di yudo ka koro party leader go deputy party leader go gin manang'owa yawuot oganda wa emomiyo nyaka wabede gi distinction ni party mar ODM nigi ting' mare kaka chama ma kisiasa gi gik monego tim to an bende oganda ma joluo wabende wan gi ratiro mar bede serikal kaka jogo machulo osuru kaka jogo ma jo Kenya kaka jogo ma bende jo piny Kenya emomiyo gik mokariyo gi kwanyalo pogo masama wadok wago mbaka wa kaka wa joluo to kwakete chama to wabro bedo kama ber gima timorega en ni samoro jowa moko kia pogo oganda luo to kia pogo chama mar ODM emomiyo ko wach ni ODM to gin giwe ni mano chama ODM ok en chama ma joluo ODM en chama ma piny Kenya to en gi ji mang'eny to kata oko mar Kenya bende winjo ni en gi diaspora branches ma bende oriwo oganda mamoko ma jo kanyo koro kik wakete ni en chama mar joluo magima gitimo wang'ie ni en chama mar ODM ma national party to kwaduoge putwa mar jaluo ka to nyaka wapam Badi ni kanyo Wandai ni kanyo PS Rei ni kanyo PS Kombodo ni kanyo to kata lemo manyolanda ma PS cha lemo mar Gabriel Oguda to gi Fredo Luga to gi David Osian mondo gidonje serikal ni bende pok waweyo mondo jowa omedre e kategori mar PSS no erokamano Gavana penjo maji penjore ni gimomiyo Sifuna ne okoyuore nyasi manyoro no en owuon ne ok ochiwo wach gimomiyo ne ok oyuoro jotelo maneni kacha bende ne ok owacho gima ne omiyo ok oyuoro koro aparo ni ok anyal geso gi wiya Josek Bungu wacho ni chal gima nyong'e ni kamoro yawuoyi kama bede gidongo ka ne nyalo por kuome koro luore kaka no winjo ground penjuri ni tang'o made gi migi por kuome to Victor adwa nuoyo gima Jay wacho tawache gi dhok machielo maonge luoro ni ODM nyadhi joluo ok en party mar joluo tadir mok inyalo wuondorie sani nyoro godhiambo nyaka sama wawuoyeni rigi ji thath ne gikelo party kendo wacho ni siasa mwadhie sani ok gibidhie ka gionge party motemo kelo ni en ok yud kako nyalo kelo ji e mesa koro king'iyo kaka siasa mar Kenya ka obet to nitiere party mibiro yudo ka kata doko ni iwacho ni en party mar Kenya lakini iyudo ka nitiere kuma ene gi joma luwe mang'eny mana kaka nyom deputy governor makaka Mega Ayub Savula owacho ni ODM en Raila Odinga to Raila Odinga en ODM nikech mane gache koro ji duto mohero Raila Odinga Victor thothgi mohero Raila Odinga ni e ODM nitiere bende jok mohere to few nitiere mamoko maonge ODM koro bedo ni ODM nyalo bedo no chung Victor kar tiende nikech king'iyo ng'i Victor jok manyocha ne odhi e sirikal kigin le madima nyocho migi ODM kanyo Raila Odinga bedo piny gi William Ruto tineno ko migi lemo ang'wen ma ok odhi kaluote jo oyudo jo Turkana oyudo to gi kaluo bende wayudie e position gi sama wan gi strong political parties Victor to wanyayo democracy marwa nikech king'iyo democracy mar piny Kenya kaluore katiba marwa inyayo kaluore gi strength mar political parties ma wan godo seche moko iyudo ka siemo sirikal kata chomo weche moko mag lokruok tir kaka kaka dhano koro in kaka wuod mwalimu iwuok idwa wacho ne sirikal kata migao samoro iyudo ka ok giwinji moloyo kaka kibiro gi duol motegno duond party to giwinji Victor we anyisi ni kantiere gimoluor momiyo wanyadhi pacho ka kiduoge adhuola tibiro yudo gor maiya oken tim mar kaluo kende tibiro yudo kantiere nyako dieche pacho ka support gor mak mana ni king'iyo thidhna kumo ae
tibiro yudo. Oluoro wa pacho ka enekech nyadhi gimbi to gi wich wach mar ODM. Magata ka in Nairobi kae to ntie ji ong'e ni jogo ero kalo jo ODM go kalo. Victor. Koro ntie nyadhi moro ma ODM osebedo moko nyal wuondore. Emomiyo sama ODM strong, ka party strong, to democracy ma Kenya ka ibedo strong. Sane gidhi alo higni 20 nyaka ne chako ODM mabende ginie gi chenro mopogore opogore mar biro dhi pacho kae. Nyaka William Ruto bende luoro ODM no to no chake en bende nen kan. Koro Victor kibiro e siasa manyogore Western taparo ni mana kama jia yienge godo ni nyo en ranyisi maber ka party obedo gi delegate ma Western ka jakom onge nekech iwacho ga ni jakom ema timango ema chungo party mako onge to gik moko ok dhire. Bedo ni interim officials kamo otelnegi gi ngiri anyang' nyong'o ne nyalo keto budho makamacha mangum ga gwecho motimo ka chieng' ok odirore kaka nyocha liekore chien kacha. Nyo ena plus kenda paro ni omiyo kata mana libamba bende wangi odok tielo nito jok manyo waweni nyalo barore banka jakomne onge ni chalo ndo kora paro ni en poch gi pak mokuongo ne chairperson mar party mano governor Gladys Wanga Nyong'o ososi ga arati mar kelo jogi wang' achiel ne kech ka ji biro e pok mar national resources to ing'iyo ni to unun ga ng'oma ukelie mesa. Ntiere gima bende jotelo manyoni kanyo nyonuoyo e video ma wagoyo no e wach Sifuna mabende osebet ka gidore ni to confirm ni mana gima ncha wawacho to be miwinjo jeyo nuoyo ni Sifuna loso e duond party. Duond Sifuna e duond party. Mae en gima anyalo nuoyo ni kendo ni kancha ne an gi mbaka mane wagoyo gi executive director mar party Oduro Ng'wen to no wacho na to Victor onge kaka Oduro Ng'wen ma boss mar party kidonjo e log tich mar ODM onge kaka Nyong'o onge kaka Ososi onge kaka Arati jogi te nyalo riwore bang' Sifuna ka nyo Sifuna okwach duond party nekech jogi te nwang'o briefing koya kuom jakom. Koro jok ma samoro bedo gi liet ing'e ni ma siasa Victor ng'ama pod ok ong'eyo siasa mar jakom siasa samoro gimi wacho ni e mesa no ok kaka gigo timore nyaka ne gibed gi yo machielo ma bende samoro ginyalo keto godo piny wacho ni tesre. Taparo ni ng'at machalo kaka Elisha Odhiambo to nyo ok onego wuo kata kuom Sifuna but en ratiro mare nekech Victor ing'eyo ni kit ng'wech mane gikuongo ringo kacha en ne ji penjo kech en achiel kuom joma ODM nyo ondiko ne barua maparo ni barua no bende non ni gi Sifuna owuon ma Sifuna no wacho ni jogi gidhi ndiko negi koro ne onego we jok mantiere iye kanyo en kaka jok mane osendik negi nekech ing'e ni gin achiel kuom joma no wuondo William kwa biro e wach mar ginena e wach mar court cha ma wabiro mulo bang'e ma samoro no wuonde ni en gi majority ma no onge godo. Kora paro ni gima ODM ochako no ka gidhi nyime kaka gidheno ma giluorore piny Kenya mangima regions kaka gipango no to en ni telo manyo we chien kata telo majakom weyo chien mar Gladys Wanga gi Nyong'o nyiso ni kare ginyalo tero party ni okang' machielo ma gigole kama ne entie ka gimedo riwo party kanyakla. Yero kama na enya mopogore kod mano nya kod Mgajwang' doho mag jong'ad buche dek nyocha ong'ado ni Azimio la Umoja e kweth mathoth e bunge mar piny Kenya ma bet gajo weche e kinde mabende bunge igeno ibro yawo odiochieng' mondo makiny ne chakruok mar higa manyien mar 2025 ni ma timore kinde mabende koro wan gi sirikal ma oluomo kweth ma opogore ma bende ne opiem e yiero ma higa mokalo chien ka jatend Wiper Kalonzo Musyoka nyogolo kwayo ne jo Azimio la Umoja ni nyaka to koro gidhi bede kom ma korka korgi e bunge mar piny Kenya wach mabende nchako je kod governor Masia James Orengo nyana kaka weche ne obedo nyakwara Mgajwang' e kinde ma pod wandre mong'eyo kaka siasa mar piny Kenya ochacho. I'm asking my party ODM, don't lose this thing that the High Court of Kenya has said that Azimio is the majority party. Don't leave it, because instead of sitting on the table with whoever is in power, that party is giving you what belongs to you. Why are we giving up
Why is Kenya giving up? On Tuesday, mwende mukae mahali ya majority in the National Assembly. Because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority na wamepatikana kwanza mchana na mahakama. Hakimu watatu wakatoa uamuzi kwamba the majority sio Kenya Kwanza, majority ni Azimio Coalition. Kwa hivyo Jumatano pia tutaitisha kikao na wabunge wetu wote ndio tuchukue msimamo. Tichadek Kalonzo Musyoka wacho ni obro luongo bura mar PG mag jor bura te mag Azimio la Umoja mondo miyo ochikgi kako nego beni koro gidhi bete bunge mar piny Kenya. Tinende en gi nying manyen iluongo ni the People's Loyal Opposition. Nyakona Mugajwang ntire jawinjo moro ka iluongo ni Oscar ni ODM is about to merge with UDA like ANC recently did, just like LDP has merged with parties in power in the past. That is what happens when party officials begin speaking out in turns, like what is happening in ODM. Among Orengo, Sifuna, Nyong'o, MDG led by Honorable David Ochieng is the future for our people. Oscar Wambia, Kadesiana, wacho kamano. Geno ber. Kone Oscar ni geno ber. Gibed mna gigeno. Iro kamano. Gibed mna gigeno. Koto sengado wach. Kalonzo ngiso joge ni diuru bed kamone kubenu bete. Ineno ka cheko notes gagi. Yes. Mandiko ga kwa bire kaka wanene ka. Tadok e juma mokalo. Na wacho gimoro ka. Ni kane Governor Mamara James Agribobo Rengo loso liel moro tarik 26 dwe mar abiriyo higa mokalo. Mur Alego. Liend jaduong' Mondi Kohanya. No wacho ne ODM ne osebedi e siasa ka higni mang'eny to gimong'eyo ni gimoro amora matimre e siasa ka kundikru piny to bedi e gadiera maber. Geni VOJ gimanye doho timo no ber kendo en gino ma ja Kenya mora mora mang'iyo siasa mok dwar nindo nyakonchiel no nene mnatok kano setieka ng'owa yiero mane wacho kendo ne nenore ni kweth mar Azimio ne nigi wajumbe mang'eny e od bura. Ka koro doho nyogolo ng'eto kama to gi laini ma ODM osebedo karinge geni kendo koro bedo negi matek mar dok kacha to koro kone Kimani chungwa ni bwana ito koro dog koni Osoro dog koni mondo kombe gi Junet obedie to bilo gesa obedie nikech kit ng'wech magiseringo to bed ni giwuok oko to giwacho ni wan kaka ODM pod wan e opposition. Gino Masifuna wachoga wan pod wan e opposition to ne bedo ne gi mayot ka giriwore gi jogi mag Azimio gi to gidhi serve clerk of the National Assembly kiny ka bunge oduogo to gidhi serve Speaker of the National Assembly ka bunge oduogo to konegi ni ma e ng'eto doho golo ne wadhi e doho kani timo ruling ni jogi mang'eny to bang' doho winjo buche gi tetetet bang' higni 2 koro ng'eto koro nyaki tim ang'owa nyaki yiegi nikech mana kaka Fred wacho ni ODM ni bendo ng'egi gik moko ma joho wacho ga ni kama mbaya to giketa od bura maonge gima dhi mbele nyaka gikaw ang'owa kombe gima rightfully belongs to them to koro gin kama tek. Adira makende ni Kalonzo gi party mare wamiyo gi luor mwinjore to mano gimok de gitim ka ODM onge kodgi. Mana gira makende kata giriure mna gi DAP-K ma giriure ga kendi chama mane nak Kenya gangu bedo matek. Kalonzo chwako nyawo gi gazet
ing'eni gazeti bende kibiwa to nyala timore en mana ni bro kaun higni mondo timore. To ODM apod bed ni ochung' kodgi Azimio matek kaka ndalo cha to gini ne bedo mayot. Kata committees mag od bura kande jo kumadhi chair committees go abedo mnang'owa jo Azimio gi. To nikech koro nitiere iluongo na nguka nayo manyomi alore mapanga le gi koro bedo matek. Bedo negi matek emomiyo Junet nosego poromoko ni anakia school mipinge William Ruto pok na dhiye. Koro ineno kodhi beta ni en minority leader to chik to gi chunye ong'e ni en monego bede koma Kimani chungwa bedo negi matek. Amelo gesa nyusa ndige Facebook mare. Ene jaleg wach mar kweth mathoth. To king'eni eto wacho kamano. Yes. To koro ng'amonego bed ni bedo majority leader to nyose ng'wony kucho mose koni en okia gimonu kakipingo Ruto. PG magiwachone ing'eni kata ODM nowacho ni nonego gibed gi PG kapoko gidoke od bura. Yes. Poko timore. Mane momiyo wakwayo ni pod nitie nafas kochakore sani nyaka kiny gokinyi mar mondo gibedi e bura mondo giwinjre ni kwa donjo od bura kacha to wane makoro wadhi bede e majority side joka mondo duoge minority to kwa sebet tang'o mamiyo wabet kanyo nikech wan gi ruling mar doho mapoka neno ka speaker wa appeal kata National Assembly appeal kata majority leader appeal poka neno mana kapo ni ne gitimo kawuono. Erokamano ahinya. Obado ng'isa ni nitiere abro ng'ene na wach mabende Mheshimiwa Pondo Kaluma mabende speakers panel nyocha olose wi wach mar ng'eto mar doho ma sani koro kelo bagni makone kod kocha. Kaluma ni okchieng' moro agaga mbake mna wakawa chenro maber wagaga mbake. Wakete juma manyien. Yes. Yes. Kaluma Peter ber gi mbaka. Erokamano. Governor, wach ni edweti. Victor, gima fwenyo gi Jay ni Jay ng'eni Jay Jayalo. To kendo en wood canon. Oja ocho. Kendo omiyo jopiny geno. Adieri to wacho to en gi chuny mar jaocho. Adieri mantiene Azimio onge. Emomiyo wacho ni modong' cha ok nyal. Bro ka gigini mang'eny. Onge gimiluongo ni Azimio. Gicha nosetho. Sani wadhi ng'iyo gimanyien mabiro 2027. To kata kapok idhi mabor Victor, nitiere kuonde mabende wapenjore niya. Sani koro Junet Mohamed ma en minority leader. Kolokore koro bedo majority leader. Dhi konyo jopiny gang'o? Donge gini komno biro gi mwandu. Nekech iwachie ni dhi many ng'at moro machielo ma samoro dhi timo gik moko mopogore. Ang'o ma koro Junet dwa dhi timo manyien? Koro iwacho Junet. Nekech koloki to en ema odhi kawo komno. Ng'ama odhi miyo onge. Mani adiera. Kata loki to jogi mikawo kombe ma giloko to nyinge kawo dong'. To ka jo ODM owacho ni wan koro gini wamiyo tiende Amolo. Be ochako penjo ni ang'o modhi timo ne jopiny ma pod ok otimo. Kech wang'iyo to interest mar japiny kanye ni ka chalo nade. Koro mae keli gik moko adek ing'eto mane do keloni ma bende nyaka kel seyo e do. Nikech iwacho ni justice delayed is justice denied. Justice mobedo delayed ni koro okony jo ODM to bende okony Azimio. Nikech aparo ni chik onego bed ni ruling machalo kamae onego bed ni nitiere ndalo mirange mana kaka mar Supreme Court cha. To koweyo open certificate of agency mar yalo bura mapiyo. To ka onge timeline, time frame mabuche man gi pek machalo kamae
gi impact machalo kama inyalo winjie to kare gin kayiem nono nikech mae makoro verdict miwacho no biro in vain. Ang'o mamiyo wacho kamae? Implementation mar gini ok nyalre. Mai ma je wacho no chalo ng'at ma dwa duono nam gagwata. Train ni osewuok. Sani jok manyocha ni Azimio kae gisechako jipanga. Kalonzo wuon mawuoyo ni already ne osemanyo rigiji makoro loso go. Osemanyo jok ma osemanyo kendo koro ok ene Azimio, ene People's Loyal Opposition. Koro kata man office Azimio cha ema tiani to ni kure kuom sani. Koro ma en gima ober legally no konyowa jurisprudence ma kisungu kubwa to give precedence mar law lakini implementation mare gi reality mare to ok nyalre. Kibiro implication mare kisiasa bende ok nyalre nikech meli osewuok e dho nam mosechopo e dho nam chiegni go kocha koka kotni kata ruling makama biro. Koro mae samoro nyalo mana biro konyo judgment mabiro ka samoro ging'iyo gi cases ma inyalo bi yalo kuonde makamagi to bende nyoweyo speaker mar od bura kamarach gitong' mukuok e wang'e nikech number 1 nyisi ni ok en ng'at ma jaratiro, en ng'at ma luore gi yamo kuma dhi nikech number 1 speaker Moses Wetangula en lawyer kata wakili mosebedo kuom thuolo malach mondo be ni nokarore e kombe nyaka mare cha ni pod en jakom pod en party leader mar for Kenya macha gimoko chuno ni nyaka ng'ato ne dhi edo eka mondo ng'e mano bedo ni nochiwo ruling makama nikech ng'eni no protect tije kech no protect tije to koni bendo moke koro nyisi ni no konyal bedo ya ng'ad bura mowinjore to king'iyo kata kako sebet kotayo gigi. Kora paro ni mogik Victor mae ena gima ber ni dhano ng'e adieri ma be ji no ng'eyo te lakini kama koro gikiene kata mana jo Azimio go bende giduto te kirango ODM bende ok nyal dhi chapo William sani nikech mae en meli mosewuok. Erokamano. Wach mari mogik de wadhi nyime nyakwar maka jong to weche thoth ka to kata kamano sabende no kodwa ka aparo ni wach mar mogik tenore mana gi weche ma owacho mag dhi jakom ka AUC cha mana kaka owacho ni en kinde mar horuok, en kinde ma walam ne jakom mana kaka awachako kwa wacho ni en dakika mogik to iwacho ni ko anyalo chako loso ko ingene kineno kadhiang Victor neno kadhiang oyeyo osegonyo makoro yeyo dong ndalo mokari adek timanyie ko kamoro mane ngawi aduda tikele tichako guro iye maber wanyalo chako guro ko lakini samwa guro kono bende wagure to wabed gi orruok ni wabed gi orruok mondo mi ka Nyasaye okonyo dhiang onyuol maber to nyiedho to wapuyo chak tajieke bende wayo nikech ma nyalo bedo nyadhiwa onyalo bedo gima dhi yweyo pi wang'wa mai pi wang' ma samoro nyalo wacho ni gigi osebedo ka leng'o waduto te gigi osebedo ka dhinwa mara to wan kako oganda luo wanyalo dok ti Nyasaye ochako miwa nyadhiwa dichiel mogik Victor nyalo paro ka Jay no bedo ka sewacho mogik didek owach mogik para ng'wen Jay no bedo kae to nwa wacho ni nyiero mogik mano ka yiero mogik norumo ni to wacho ni samoro wanyalo nyiere mogik ni mar nyiero mogik nyalo betie mamiti maloyo nyiero mokwongo. Erokamano senior. Erokamano VOJ ingeni wachiwoga consultancy ka for free an mara adwa wacho ne party mar ODM ni wuoth manye gi chako Kakamega en wuoth maber to de berie ka party mar ODM ne odhi mbele gi wuodhego nikech gin gi nafas maber mar bedo gi nyasi mar yango higni 20 moriwo jokanyo magi te gibedie gi nafas ni to bende mar ariyo gidogie gigo manong'e godo ODM imako jolo mar party Peter Nyang' Nyong'o to gi jakom mar party Gladys Tieno Wanga nigi nafas maber mar duoko ODM gigo manong'e godo mar chung' motegno gi jopiny ang'eyo kendo an gi geno mathoth kana neno kit loso manyotimore Kakamega ni mae wuoth magidwa chako mar duoko chia to gimbi mar ODM kumonego gwidie akwayo ne gihawi maber ka gitiago chamano.
Ero kamano maduong' anya jawinjo marwa kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro. Ero kamano nyane director marwa Alex Obado kanyakla kod jogo picha gi technical crew te ma omiyo chenro ni ochopo wang'e okinyi ma kawuono kokalo Ramogi FM gi Ramogi TV. Ero kamano bende nyanya minwa mano Betty ma bende ngiswa ne dwaro right of reply. Kara kamano nya Yesu kende wanabedi kodi kanyakla kwa lamo ne Jehova Nyasaye e kanisa ne migosi Raila Amolo Odinga ndiko mar Timotheo mar 2:4 Matinda bero nyaka boro. Jakom ose kasore kaka wuothe pinje mag Afrika manyo mbulu to mane kaka en modong' owene Jehova Nyasaye oriti makawuono kwe makene ma Jehova Nyasaye obed kod oriti nyinga en Otieno Makajuma. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these